bedo log tich maduol mar IEBC choko kendo lando duoko mar ombulu ne komno ma jatend piny Kenya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga osebedo kaogo touch Bomas of Kenya kendo koro wadhi achiel kachiel kuom Walter Nyambaga mondo ng'iswa ni to gin ikruok mage mosebedo nyaka gesa ni motelo ne yiero ma tich ariyo tarik 9 dwe mar aboro. Walter Nyambaga, thuolo en mari yangnwa ikruok madhi nyime Bomas of Kenya kama ibiro choke ombulu duto kendo riwgie kasilando jatend piny Kenya mar abich bang' yiero ma tich ariyo mar juma manyien. Walter Nyambaga. Bati jok man kod it nyalo winje nyaka londo man kod wenge ni kod thuolo mar bawange tongwa jowi kendo nyalo bedo jo hawi mar neno kibilan jala jatend piny Kenya mabiro kawo thuolo mar ta piny Kenya kuom igni abich. Bomas of Kenya ka ikruok osebedo makare. Mano wach mowuok kuom duol mar IEBC odhiyo makawuono. Ikruok makare osebedo kadhiyo nyime kuom thuolo malach. IEBC owacho ni gisechwalo otese mag luto ombulu kaachiel kod masinde mibitigo de chenro mar tayo yiero maduong' niende. Kuonde duto mag kar chung' ute mag bura ahinya mayudre e pinje mag Kenya kaachiel kod counties mag 4 kod 7. Oloso kod moko kuom jodito mag duol no endo mosebedo kachiwo ler giluwo ni ne gichiwo thuolo mag timo chenro mag campaign mano kawo ndalo 60 gikone to koro giko ponono gigogono moko kuom jochung' ma obiro yud kadhiyo nyime kod chenro maket kod mani apgi ok nyal bedo makare koponi gilware sigol mar mako jogo moketho. To kokamano nyaka chop seche gende giluwo ni ikruok makare osebedo kadhiyo nyime kendo ng'ata man kod ratiro mar luto ombulu biro chopo mondo luto ombulu. Otese mag luto ombulu biro wuok kanyono ma iluongo ni constituency tallying center mondo chop kuonde mag luto ombulu kochopo kanyo kiny odiochieng' makiny ma biro chiwo thuolo ne jo Kenya mondo luto ombulu. Motelo ne maendi ni waseloso kod achiel kuom Commissioner Justice Nyang'aya mano chiwo ler makoro to gie sechegi to chikne iti gino mane jatelo miluongo ni Justice Nyang'aya loso godo e kinde mokalo chien. Wakwayo Jokenya duto oyie mondo odhi mondo go ombulu kar rombgi. Wan mani gombowa to kendo waseikore maber kabisa ma adwaro ni mondo ang'is ji kendo adwaro ni mondo giwinje malong'o. Ikruok ni ber ma ombulu ma ng'ato goyo ok dhi kamoro marach. Ibiro kwane kendo ibiro kwane ne ng'at modwaro ni mondo goye no. To nikech ombulu kat mwawacho ni mae ni ombulu mowuok station ka station kendo kanyo ji biro kawie namba no. Jo media biro kawo, candidates biro kawo, observers biro kawo. To wakwayogi ni magi kawo mwamiyo gino wan be mano ema wagoyo e kwan. Omiyo gini ler ma ng'ata mogoyo ombulu e station ong'e ni gini biro kwan. Kopogore gi mano kaka Nyang'ayo loso oluwo ni oganda miluongo ni joneno mowuok e pinje ma oko manyalo romo 10,018 sechopo pacho kaendi ka amaromo 500 mago mowuok e pinje ma oko to mogo mantiere pacho ka nyalo chopo 1,300. Motelo mano lieko ni jodito mopogore mawuok e piny Tanzania mokelo kanyakla kata mana Mrisho Kikwete ni pacho kaendi kod jodito mamoko ma chiwo thuolo makende mar bedo loso sigana mar piny Kenya makoro dhi e yiero no ma piny Kenya biro yudo jatelo machielo mabiro tayo piny Kenya kuom higni 5. Chenro duto osebedo kadhiyo kare kata mana ute mag fwambo osego dak kaendi. Kanya Ramogi TV obedo achiel kuomgi. Justice Nyang'aya loso e yo machal kamaendi motelo ne chenro makoro dhiyo nyime gi sechegi kamiyowa ler kuom jogo mosechopo pacho kaendi ma bende gisigone gi wigi kendo bende gigone gi kogno mar biro tayo chenro mar bedo kaka joneno pacho kaendi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga mana achiel kachiel koya e Bomas of Kenya kanyo mabende nyakoro mga jwang' biro kete wang'e mano mareno ni ong'eyo kwan kaka dhi achiel kachiel koya e Bomas of Kenya. Erokamano ahinya Walter kuom lipot maliw odhiambo makawuono.